Odhiambo machielo nyakoromga jwang' wake yo makende chendo ni mara piny tarik kanyo 25 dwe mar 9 higa mar 2023. Odhiambo ni waiko ni mathoth nyakoromga jwang' ahinya to mago mag siasa kama bende twak mar dhi mbele kotenre kod paro mano no gol gi jaten kana Senator Malnande Samson Cherargei bende koro dwaro mondo mi omed higni majaten piny Kenya bedo ga apisi to kama bende koro nyuolo paro bura kama bende gana jo Kenya bende medo golo pachgi e wach nyakoromga jwang' mi kuku mar wachno ka bende omenyo ni counties nya county Masia kama bende ko jonon buge ochiwo report mar kaka omenda osetiyo wantiere kod kuku mar wachno bende ing'eyo ni ka en rameny piny nyakoromga jwang' wantiere gi kidenja ariyo. Mokwongo wami weche manyien kabang'ano be kanyo gi twak mabende wamenyo go piny. Odhiambo kawuono wamenyo county ma Kisumu wagoyo mbaka gi meneja mar boma ma Kisumu Abala Wanga mabende wadhi tudre go achiel kachiel e county ma Kisumu wago kod mbaka kotenre kod chenro mantiere mano mar pogo boma ma Kisumu kabende nyalo paro ni ma en juma mideno ni tourism week e county no ma Kisumu wadhi go mbaka gi Abala Wanga mana bang' weche manyien to mokwongo magi thuond weche. There was unsupported payment from salaries control account totaling Kenya shillings 9,098,000 shillings. Duoko mar nonro ma otimne ikomenda mokalo e county ma Siaya ofwenyo ni mohewo milion 100 chalo ma olal kaluwore gi nyaw e chenro mag chulo osara. What we used to have there before was 5 comparison subjects, but now the 2023 exam we are only having 2 comparison subjects. That is mathematics and one of the languages. Migao mar somo yango yo manyien ma idhiriw go duoko mar jopuonjre e penj mar KCSE ma higani. Jamagay mose kasani nyadwani mondo ter Raila bondo. Akon yamadi bondan mang'ey mohingo meru. Raila Odinga omako chung' motegno ni ok oikore mar bolo siasa piny gi e kindeni. Elizabeth Otieno loko na weche godhiambo kawuono nyakoromga jwang' machiegni nyadichiel kenje tendo ni mara meny pinya bende par ni warwako pachi e live mar otima chuo kari adek auchiano no ka bende wantiere live e Facebook kacha wantiere live bende e YouTube nyalo yuda e Facebook page mara kanyo Lydia C okay yo machiegni wago kodi mbaka nyakoromga jwang' ka bende himiwa pachi nyakotenre kod weche gi ma en rameny piny nyinga Lydia okay yo. Report maiye majonon buge omenda e piny owacho ma county ma Siaya yango ni county no wito ma ok tin ne milion 100 hik omenda mokalo. Doko mar report no yango ni omenda mano tigo marach no timore nikech weth mag chike mago matao chenro mag chudo kaka George Bati leronwa. Report maiye motimne obok mag chudo mag osara kod nonro mag jotiche county ma Siaya oyango ni omenda maromo milion 100 nyalo bedo ni nolodhi kod jomoko matie county no hik omenda 2022-2023. Lipot no mar nonro mag buge omenda oyango ni onge obok masiro chudo manotim e bad bengi mar Equity ma en achiel kuom bengi ma piny owacho mar county ma Siaya osebedo katiyo godo e tayo chudo mage. Koyango wach lipot no ne jofwambo, apisa mochung' ne telo kod loch e piny owacho mar county ma Siaya Agunda Ochanda okoni bang' ne piny owacho mar county no kokalo apisi mar jatend migao mar omenda Benedict Omolo ne loso aput mondo mi otim nonro gidhi nyime mar yango kaka omenda maromo milion 86,235 kod 13 manogol kaka osara ne owuok e bengi ka bengi owuon ok nyal yango bok mar chudo makamano. A debit to salaries account to the tune of 86,235,013 shillings during the years under review is a subject of ongoing discussions between one of our banks
and the county government to provide clarity on the transactions. Ochanda bendo koni joma nochwo lwetgi agulu mar omenda mag jopiny ne otemo gajo yore mag chudo mag jotich mondo gilodh milion 5,443 dwe mar 12 higa mokalo kod milion 2,500 dwe mar 3 higani. Kata kamano, okenge manoket kod piny owacho mar kaunti ne ogeng'ogi. The committee found out that there were 2 fraudulent attempts in the month of December 2022 and March 2023 at introducing fake schedules into the payroll. The internal control mechanisms detected this anomaly, which would have occasioned a loss of 7,943,000 shillings to the county government of Siaya. No money was lost. Kata obedo ni maloyo milion 7 manotem lodhi ne ogeng', yo manolodh go omenda mamoko maromo milion 9,98 onge oboke mora mora mayango gino ma ochanda okoni gi nono kod bengi mane omenda go kale. There was unsupported payment from salaries control account totaling Kenya shillings 9,098,000 shillings. We are following up on this matter with a view to closure with the bank. Lipod no bendo yango rode mane nyalo nyayo mibadhi ka oyangore ni nitie jatich moro mane ochwale lemo mamalo kowuok e I nyaka J, kendo kalo okenge 5 manomiyo koro inyalo chule 700,000 kata obedo ni onge andika mar duol ma ochung' ne ndiko jotich e County Public Service Board kaka chik dwaro. The committee discovered instances of irregular promotions and payments of resultant arrears. Corrective measures such as recoveries where appropriate are being undertaken and sanctions meted to perpetrators of these acts. Medo lemo jotich mag piny owacho mag kaunti oyangore kaka mano mane nyalo bedo ni okelo lal mar omenda maromo milion 10,163,930. Bende pok oyangore ka bende jotich 111 ma ikoni gin nyawawa pod nitie listi mag jotich mag kaunti kaluwore ni ok nyal yud lai mar chudo mar chek manyalo konyo e yango ma. Liponno bende okoni nitie apisa moro ma hike en 54, kata kamano nonro mage mag tich to yango ni en mana jahigni 44 gino monyuolo penjo ewi kaka nondike tich. Liponno bende yango ni rem timo nonro e lai mag chudo mag jotich dwe ka dwe en rot manyalo nyayo mibadhi kod kuo mag omenda mag jopiny kamoko kuom jotich bende ok nyal yang nonro mag giduto e fainde mag jotich e kind weche mamoko. George Bati, Ramogi TV. Kodhi mbele nyakorom gajwang' paro medo nyuolore kaluwore gi paro mano ogol gi Seneta Manandi Samson Cherargei mano mar loko chike matayo thuolo ma jatend piny Kenya bede apisi ka oya e higni 5 nyaka higni 7. Kata kamano duond bura mar UDA kokalo kuom jagoro maduong' mar duond bura no Cleophas Malala omako chung' motegno ni paro no ok en pach UDA to en mana pach Cherargei owuon. Ndalo machuok bang' Seneta Manandi Samson Cherargei chwalo paro mar loko chike mar medo kwan mar higni ma jatend piny Kenya bede apisi ne kweth matayo twak mano makelo winjruok e kind Azimio gi kweth mar piny owacho. Paro bura koro medo nyuolore e wi paro mar loko chikno. Cherargei nogolo paro mar medo higni ma jatend piny Kenya bede apisi kowuok e higni 5 nyaka higni 7 kendo ni jatend piny owinjo chik oyie ne obedi apisno kuom terms 2 kama kelo higni go nyaka 14. Jagoro maduong' mar duond bura mar UDA Cleophas Malala kata kamano owacho ni mano pach Cherargei owuon to paro mar duond bura mar UDA komedo ni jatend piny Kenya luwo chike ma pachoka ma yiene bede apisi kuom higni 5 mana kaka nokuongore kochawo muma kendo ni duond bura mar UDA sani odich mana gi chopo singo mane gimiyo ganda jo Kenya e kinde mag campaigns. Duond bura mar UDA othegore gi paro mogol gi Seneta Manandi Samson Cherargei e aput ma osebedo kata otwak mar kelo winjruok e kind kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kod piny owacho. E twak mare gi jofwambo tinende ne Cherargei pod omako chung' mare komedo ni siako kendo chamo higni ma jatend piny nigo mar tiyo kaka winjore. Mbona usingoje raia waamue? Na kama unaona wewe uko na nguvu ya kisiasa sana, wewe jaribu sisi hapo. Kama kutakuwa na kura ya maoni, sisi tuko tayari. Mimi tutauza hii agenda. Wakenya wakukubali ni sawa, wakikataa ni sawa. Hiyo ni haki ya kidemokrasia. So nataka niulize wale ambao wako na uvivu ya kufikiria katika taifa lenu, wewe leta maoni yako, useme Cherargei amesema hivi. Hii ndio maoni kulingana na mujibu wa sehemu ya 33 katika katiba la taifa letu ya 2010. Kwa mano
Cherargei lero ni kopogre gi meto mar higni mar jatend piny Kenya bende ocholo twak mar chuga peace prime minister chuga peace jatend kweth makwedo sirikal kendo keto chik masiro pok mar omenda mar CDF e kor gwenge mathurka. Kuna mambo ya kuweka ofisi ya kiongozi ama kinara ya upinzani akuja katika bunge, naibu akuja katika bunge la kitaifa, naibu labda akuja katika bunge la seneti. Nimesema tukue na ofisi ya waziri mkuu, naibu wa waziri wakuu akuwa wawili, mwingine akuwe waziri mkuu anaweza kuwa katika bunge la seneti, manaibu wake wawili wakuwe katika bunge la kitaifa. Hiyo ni nimesema mambo ya ugatuzi, tuongeze pesa ifika 40% ndio wananchi wapate yale ambayo yanahitajika. Nimesema kuhusu vijana. Ogai mar ODM Raila Odinga oketayanga ni pod ogurore siasa kendo jok maparo ni obiro dhi e yueyo machiegni pachgi olwar e Luanda. Odinga okone jok mokunde mondo mioro tae siasa mondo opar diriyo. Jafo mara Walter Nyambaga miyo ler mar wachno. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Odinga oketayanga ni okodhi e rutaya mar siasa kapok ochopo lek jo Kenya mar chopo kanan. Jamagay mose kasani nyadwani mondo oter Raila bondo. Akon yamadi bondan mang'eyo mohingo miru. Chieng' madwado bondo. Doke bikwai. Doke bidwari. Ang'e kuma bondo nitie. Pod ok dok bondo sani. Odinga mane lose kar chung'od bura mabondo e dala nyola ne Tabu Osewe okone jok masonde mondo were gi siasa ni sande mar wuok e paw siasa e kodhi ywe pacho bondo e podi kendo sano kochopo to en owuon obiro dhi yweyo. Odinga onyiero jok maparo ni ike sani oniang' e kendo siasa koro wene ojende. Odwara dok bondo. Kabiro sani kamano. Chieng' madwona biro bondo ka biro dak ta beda biro dak. To ng'ato kama wachne mondo dok dala. Okamano. Koro ng'eni kuma wache bur. Ne wakede matek ahinya mondo okel katiba manyien. Katiba manyien ji mang'eny ok ne dware. Odinga lero nigi sani ling mare en mar chiwo thuolo ne twak madhi nyime Bomas of Kenya. Sani nitie loso madhi nyime. Tiyo ni waketo kucha. Otelne gi Kalonzo to gi Wandai. Koro mang'ino tweya. Ok loso mang'eny ahinya sani. Otweya. Omiyo kino ko Kalonzo ahinya kikubedi moro. Adwande mondo amigi thuolo mondo gilosi. Mondo gitieki. Kagitieko ni kodhi maber to kare. Kamano. To karach to. Odinga osebedo ka isoko kod kweth mag Kenya Kwanza kotelne kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua to kod jo od bura masiro jatend piny William Ruto. Agojoma okandogo waketi kiseche mang'eny nilosogo. Nigidhi kusegidhi dwaro maendeleo. The less said about them, the better. Onge tiende gimo ni jo ang' bedo gi mirima mang'eny. Iwachone ochatane obro hinyo ng'ama obro hinyo ka. Ng'ama onyalo hinyo ng'ama nadi? Okong'eni chiro ka chiro nyaka bed garone. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Wake otenge mago mag siasa wang'iyo wechego mag somo. Migawo mar somo yango ni somo ariyo kende magin kwano kod achiel kuom somo mag dhok madhi bedo mochuno ne jopuonjre matimo penj mar klas 12 higani. Ewi somo ariyogo NEC dhi medo duoko mamoko mag subject 5 ma japuonjre otime maber. Ma opogre kod higni machien mane jopuonjre timo somo 5 ma ochuno. Jafo mar Youth Mondi no chope nyasi mane otelie kod jatend migawo mar somo mar twak ewi kaka penj madongo owinjo bedie pachoka. E nyasi mane obagi apise manyien mag nono penje boma ma Nairobi, jodito ma opogore e migawo mar somo ne ochopo mar keto okenge ma ogik e kinde ma piny Kenya ikore ne chako penj madongo chakre giko mar dwe mar 10 higani. Ka emane jatend migawo mar somo golie chik ni giyie mar tiyo kod paro mane ogol kod aput mar somo ni somo ariyo kende ema owinjo bed ma ochuno ne jopuonjre mag klas 12. Magi gin somo mag kwano kod achiel kuom somo mag dhok kata language, mamoko 5 ma owinjo kel kwan nyaka 7 ibiro yier ma jopuonjre otimie maber mokalo. There's a change in the system because
What we used to have there before was 5 compulsory subjects, but now the 2023 exam, we are only having 2 compulsory subjects. That is mathematics and one of the languages. From PP1, we have the 2 languages. That is, we have English language and we also have Kiswahili. So it really depends if one does well in this particular subject, then that is what we will be able to take into account. Jatatije mar duol mandiko jopuonje pacho ka Nancy Macharia oko ni gise yango ma ok tin ne jopuonje 1,100 mabiro konyo e penj ma higa ni. Ngur kata kamano osebedo kanitie e wi deko mar chudo mar jopuonj manono penj gino mabelio Kipsango koni ok bitimre kendo. We apologize for the delays that may have arisen in the last examination cycle, mainly in terms of payments of our contracted professional staff, and want to assure you that going forward we are adequately resourced and that we shall be able to take care of all the requirements and make sure that our staff who will be in this particular exercise are paid at the right time for the work that they will have done. Kaka chiel kuom yore mag rito penjgo, omed container mag kano penj 82 kendo koro penj biro bed ka ikawo diriyo e odiochieng' kowuok e containers go. Jagoro maongirore e migawo mar arita Ramogi Molo, mabende ne oyuoro e nyasino, ne okoni giseketo ikruok makare mar kedo kod El Nino, kachiel kod nok mar arita e gwenge kaka mar Sabit e kinde ma penj chiegni chakore. Penj madongo biro chakore giko mar dwe mar 10, ka nono to igeno ni biro chakore dwe mar 11 nyaka 12. The only assurance we are giving Kenyans and the entire student fraternity who are expected to do the exams is that we've made adequate security arrangements to ensure that the exams are done in a conducive environment. We are also looking at emergency response. With the expected El Nino rains, we are putting in place the logistical readiness. Gidwe achiel kende to penj madongo chakore pachoka. Geno nitie ni girang'iny manyien mar chwalo maksi ne jopuonjre mar klas 12. Kwan mar jopuonjre gi mabiro donjo e mbalariany biro medore e chak higa manyien. Judith Omundi, Ramogi TV, Nairobi. Odhi Nyamira, riwruok mar jochiw thieth e kaunti ma Nyamira olando ni gidhi chako ng'anyo osiptende duto ma Nyamira chakre kawuono bang' ndalo mane gichiwo ne tend kaunti no e miloye mane gigolo jumbe 3 mokalo rumo otieno mane piny orugodo kawuono. Ne giwebo ma Nyamira kotene kanyo gi jakom riwruok jochiw thieth e gwenge ma Nyanza Onyango Ndong'a ma oseo piny owacho ma kaunti ma Nyamira kuom rem chopo singo mano mane gimiyo jochiw thieth go machalo kaka medo gi ngadho mag telo ber aluora mar tich, chiwo hola mar bengi ka giwacho ni kata yedhe kod gi thieth mano sing chiw poko chiw negi. Wach ma giwacho ni miyo ok gichiw thieth makare ne jodak ma Nyamira. Gisingo ni ok gibidok e tich nyaka piny owacho chop kare singo makamago. Solidarity forever, for the union makes us strong. Comrades, power! Power! Comrades, power! Power! We're joining the county government of Nyamira on a strike that they initiated more than 3 years ago. We have patiently and diplomatically tried to solve the issues that we raised in our strike notice. But like we've mentioned before, the kind of responses Nyamira County has given us have been very disrespectful and very contemptuous. We have doctors who have been working for Nyamira County for more than 20 years, and they are in entry-level job group. The consequence of that is that the doctor is not motivated, and the patient is not getting maximum service that this doctor is supposed to offer. We have been patient enough. We actually, as per the law requires we issue a 7-day strike notice. As we gave the county so many days, 21 days. They have not been courteous enough to us, even to invite us for a meeting to talk about the issues we have raised. And as we have gathered here today, we have actually launched the strike. We will be on strike for as long as it takes for the county to wake up and do what it's supposed to do. Jatend piny Kenya William Ruto tele nyasi mar keto ayanga chenro mar chwalo gige timo thieth mokwongo motis ni primary health care
maromo 1,100 counties duto 47 mapachoka. Gige thieth go ibiro tigo kod nyamrerwa mago maondiki kod counties kendo ibiro chul e riwruok mar tend counties kachiel gi sirikal mamalo. Fumara jutho mondi lero noa kaka nyamrerwa gi nyocha osetiegi kendo koro ibiro ket ayanga tich mar tarik 20 dwe mar 10 higani. Okang' ma okwongo mar piny owacho mar chiwo thieth makare yo ma oyweyo ochakore bang' piny owacho chwalo gige timo thieth ma okwongo maromo 100,000 ne counties duto 47. Gige thieth gi gin mabiro konyo nyamrero 100,000 ma osetimnegi tiegruok kendo irito puodho tarik 20 dwe mar 10 e nyasi mar Mashujaa Day. Nyamrero ka nyamrerwa ibiro mi udi 100 magirito kendo gikonyo e yango tuoche mapok onya. Every health promoter in Kenya, the 100,000 of them, each one of them will be equipped by the government of Kenya with a kit that they can use for making sure that they can access every household in Kenya. And we have split every community health promoter with 100 households in every part of the Republic of Kenya. Chako wuoth mar ndiko nyamrerwa gi oyengore e paro mar chik mar Social Health Insurance Bill, achiel kuom paro mag chike ma ichano chwali od bura odiochieng' makiny bang' kalo e lwet jopiny mane chiwo pachgi. Poni paro mar chik gi okalo e od bura, nyamrerwa ibiro kwan kaka jotich maongirore mag piny owacho. Na wabunge wako hapa, mtusaidie kupitisha hiyo sheria ndio hawa wangwana wafanye kazi ambayo sheria ya Kenya inawatambua. Katika kule bunge tuko na malizia mambo ya public hearings na kufikia kesho we shall table the bills pamoja na ile ya digital health bill ambaye itahakisha kwamba yale mnafanya kule mashinani agency ambayo itahusika naye itaweza kuyaweka katika health information system yetu. Nyamrerwa gi biro bedo ka ichulo e winjruok e kind sirkal ariyo, sirkal mamalo kachiel kod mag counties. Thoth counties osechako chulo nyamrerwa mekgi ka piny owacho mamalo to singo mar chako chwalo chudo mag gi bang' tarik 20 dwe manyien. We are going to have the opportunity going into the future of working with the counties. We are going to partner with them to make sure that our community health promoters have a stipend every month. And we are going to co-share. Evolution is a partnership between both levels of government. The national government is important, the county governments are important. That's why we will continue working with the national government to deliver to the people of Kenya unapologetically. Kata kamano, moko kuom counties osebedo kang'ur ewi chudo magikoni kamoro bedni paro mar chik mar Social Health Insurance Bill okalo, counties biro yudo peke chulo nyamrerwa. Ng'ur machal kod magi ne owuok chak dweni e kinde mane riwruok mar governors otimo romo kod migawo mar thieth e boma ma Nairobi. Judith Omondi, Ramogi TV. Jokanye sekta bura pod medo chope nyim komiti matayo twak mar theke kind Azimio la Umoja One Kenya Alliance gi kweth mar Kenya Kwanza. Jokanyo mag komiti maduon buche pachoka no chope nyim apudno kawuono kendo ywak mar gi maduong' ne tim magiwacho ni onore mar rocho ratich duon buche kendo njao demokrasia mathuruka. Jafwambo marwa Eric Owenga lero kwetha were gi jotend dini no chiwo pachgi e nyim apudno odiochieng' makawuono. Jokanyo e sekta mopogore opogore nochopo e karo ma Bomas of Kenya mar lero pachgi ne kamati maduong' mar twak. Mokwongo e nyim kamati no ne en komiti mano mochung'ne duond buche mag siasa e Thurka kata Political Parties Liaison Committee mawacho ni demokrasia ma Thurka kinde duto osebedo kama tek ahinya to kinde yiero maduong'. E wi mano kamati mar Kalonzo Musyoka gi Kimani Ichung'wah onego go thuru bim chien e yiero mokalo. Weche mabende nosir lwedo kod kweth mag dinde e Thurka. We also propose, in the interests of putting the ghosts of 2022 to sleep, that we have a complete audit of the elections. IEBC stores data for 3 years. The data is still there. The Council proposes the establishment of an independent and multi-sectoral task force
to audit the electoral process to identify all the loopholes and weaknesses of the electoral process and elections in Kenya. Esechego bende jokanyo mane ochopo noywa tol korgi kako kang maneno ni piny Kenya oyudo lokruok e kidienje mopogore opogore karawere nomedo ywak ni sir mag bero ngimagi kendo chopo kare singo mane omigi. Certain forms of disabilities requires attention of medical attention all throughout their life. And life is very expensive. And paradoxically, persons with disabilities are the poorest, yet their lifestyle is the most expensive. Can we have also the inclusion of the youth? Because you might find the two that is actually people who are above the age of 35. And when you look at our constitution, we are talking about 18 to 34 are the members of the youth constituents. So can we look as political parties, as we're pushing for this agenda, can we ensure under the 2/3 we have a certain percentage that we are saying this percentage needs to be for the youth of this country? Jolony kaachiel gi jodak mawuok e Sabauti mana e kaunti ma Trans Nzoia ne ochopo e nyim kamatino kae ne gikelo ywak ni kuom thuolo malach ok gisewinjo maber kaluwore kod kaka osejwangi ahinya to gi piny owacho mosekalo ma bende ok osebedo ka winjo kwayo magi. Out of 11 CEC members, Sabauts are only having 1 CEC, and that is the only county that they can call their county. Mr. Chair, out of 15 chief officers in Trans Nzoia County, we only have 1 chief officer out of 15. If I find that even in the educational sector, in the dominant community, they will be equipped. And if you look at the health facilities in the 2 counties, you will find that people that belong where the disabled people in those 2 areas, they will always find that the health facilities are not even equipped. Supports are unhappy, and you are seated here today. You are very unhappy. Kador gimaduong' mane gikelo e karomoni ne en mar bedo kod kaunti margi kata kodoko ni kamatini ne okorwako ahinya parono. And you want to call it account for the Sabaot community. What would become of the inhabitants of those 3 constituencies who are not of Sabaot origin? How I wish that this commission now changes his heart so that we can have a county called Mount Elgon. So sisi kama jamii wa Sabaot, across from Mount Elgon and then to Trans Nzoia, we are requesting for a county. And that's period. Tunataka tupewe nini? County. Nothing short of a county. Oganda ahinya to mago mayuto margi ni piny yesa ni winjo matek manokalure kod osuru ma ichuogo jo Kenya. Mae bende no mul gi kweth mane ochopo kae. The Finance Act 2023 has added a huge burden on Kenyans due to the introduction of new taxes and levies. Whereas we do appreciate the government's reasons for the increase, we join other Kenyans in requesting a reconsideration of these taxes to ease the burden on middle and low income earning Kenyans. Karakodoko ni moko mjotelo ma Kenya Kwanza sobedo kanyiero mokalo chenro mar twak e kind Kenya Kwanza kod Azimio. Kweth mang'eny no medo chopo e nyim kamati odiochieng' ma kawuono ka bende igeno ni ng'enygi biro chopo e nyim kamitino mar redho memorandum mangi e nyim kamiti ma bende otele kod Kalonzo Musyoka kaachiel kod Kimani Ichung'wah mar goyo okang'. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Dakika en 25 nyakoromo ga jwang' bang' saa achiel midhiambo chendo en rameny piny erokamano kuom medo kete mana ke Ramogi TV narwaki kacha mondo wago kodi mbaka inyisa ni nitie parang'o kotenore kod magi mwaiko ni odhiambo ma kawuono. Pastor Collins Odindo wacho ni rameny piny chopo ne yo makare gwenge ma Kayole kaka pile kata kamano wacho no yie kod migosi Raila Odinga wacho kanyo ni baba potin kendo pod wadwaro ni omed kedo ne oganda jo Kenya. Mano kanyo pach Pastor Collins neno kama jamta wuod Awasi Boda wacho ni osechekin kaka pile kioneno weche gi achiel kachiel ka entiere Awasi Boda. Bende aneno kanyo Oteno wacho ni en wuod Nyakisu ka wang' neno wacho kanyo Ramogi TV chopo Homa Bay e yo makare gin kanyo gi jirande wuona mam kod min mam giduto gintiere kodwa e chenro odhiambo ma kawuono. Be aneno kanyo ka wacho ni ayie gi Raila kuom kwedo ni ok odhi e rutaya. Derwa en mana derwa kata ka oti to pod en mana derwa. Fredo Suru mano kanyo ka nitie Dandora
Phase 2 he county ma Nairobi. Vincent Kajomo kantie Gemrae sub location in North Nyakach ward wacho ni kanyo entiere kodwa chenro wacho ni hene MCA ma Nyakach ward yiero mabiro. Aya Vincent ero kamano riteta yiero igwogi jo Nyakach yo makare ngene gibro timo kakidwaro. Otis Tingo Ganya nini kacha wacho Ramogi TV chopo rapogi Kanyamkago yo makare kendo gintiere kodwa chenro sechege. Bende aneno kanyo ote mara Otis Nyakwar Kanga kantie Busia Uganda wachoni en beno seche kina ntiere kodwa erameny piny. Vincent Ndinya kantie Kisian Center, Cleophas Olum kantie daraja 2 Kisi, nano kanyo Benta Charles kantie Karen Nairobi wachoni baba potin onge dok dala sane omiyo med manago siasa. Fancy King kianeni kacha gi Fred Ligure kantie Meru County. Nyakora mwajuango yo matin kata kamano med oro ote magi kacha wantiere Facebook live Ramogi TV nyalo miyo wapachi ka bende wantiere ote machokari adek au chiel no med kete mana Ramogi TV nikech ma en rameny piny. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. OMR. Mama ni bende niga gi weche mang'eny ahinya. An natimo richo maduong' ahinya. To bende asetemo kwayo Helen ng'wono ding'eny. Mak mana ni Helen nyaminwa ok dwa ng'wono na. For KPLC tokens, Villa charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipana Airtel Pay Bill, then select KPLC. Machegni kendo Nyakora Mgajwang wadhi mbele gi weche manyien chendo ni mar rameny piny. Doma Nairobi oweyo thuolo achich moro mitudo kod nek mar Eric Maigo maena pisa mayande ochungne chenro magomenda hospital ma Nairobi. Matimore tok okil mochungne Jomin Buche wacho ni onge neno moromo mano manyalo miyo yaw bura ne achijno. Joma mokalo Jomin Buche nyocha okwayo mondo migeng' ne achijno kuom dala bich ka gitimo nonro. Ringre Maigo noyudi kochuo gi pala nyadi 25 ode mayudre e kar dak Maudli e boma Nairobi juma mokalo. Moko kuom jopiny e kaunti ma Nairobi okwedo paro mar chik mar omenda matend kaunti ma Nairobi geto tiyogo e medo choko mar osuru kaponi opuodhe gi od bura. Jodak go mogolo pachgi ewi paro mar chik no wacho ni dhi hinyo gi mokalo kaluwore gi pek mar ngima. Hatuna hata mahali pa kutupa hata timing side, alafu unataka kutuongezea hiyo kwangu, ama kulingana na vile market wenyewe wale wafanyi biashara pale wako kwa ile market kidogo hapo, itapidi hapo mtuondolee. Hamujatuonyesha vile mmekuwa mkisanya pesa, vile hasitoshi ndio mkaongeza hizi. Because hiyo ndio kitu ya muhimu kwanza inafaa kuwa. On street parking, that is non-automated areas, tunaona the charges kama lorry above 5 tons, that increase from 1,000 to 3,000. There's an increase of 2,000 Kenya shillings, surely. Yes, we agree you can increase, but that one is too high. You have really overtaxed Nairobians in terms of health services. Most of these hospitals ambazo ziko example hii level 5 hata iko Kianda. Ukienda Kianda hata tu dawa tu ya kupata tu paracetamol hauwezi pata. Unaambiwa ndio utafute nje. What has improved in Mbagathi, for example, in a hospital like in Mbagathi, that has made the services, the charges of the services to increase. Oganda makwar manyocha oro kwayo mar yudo boke mag wuoth milero ni passports kadho wadh nam chumbi ne jowuok oko mar dhi kawo boke go apise mag immigration Mombasa. Maen bang' yudo ote machuok manyiso gi ni oboke go ne osechopo. Sirikal lando ni oboke duto manyocha ne okwamo koro oseikore. Director mar immigration kadho wadh nam chumbi James Nyatigo okone gisechako ayanga chenro
mano mar chiwo obokego mahawa 8,000 kadhoa nam chumbi. Chenro mokoni biro dhi nyime thuolo mandalo 30. Kuom jogo manoyudo passports magino ne jonyiso mor kendo koni koro gichano manyo thuolo mag tije pinje maoko kaluwore gi nok mag tije makoro kwako pachoka. Today we have already delivered more than 1,000 passports, and our target is to have at least 2,000 passports delivered to the public. What we had received from Nairobi was 4,800 passports. We also got from Posta 1,700, and we also had in stock around 1,200. So in total, we have around 8,000 passports, and I think if the turnout would be like this, then we may end up finishing this exercise in the next maybe 2 weeks. But we, as instructed by the minister, we are going to do this thing for the next 30 days. Nimepitia matatizo mengi. Hii shule ni kwa muda mrefu. Since January ndo nilipigwa picha. Nikafuata tukaambiwa mara mitambo, mara hivi. Lakini kwa sasa nashukuru. Nashukuru. Na naona safari yangu sasa imeiva pia. Tunajiandaa kutafuta safari za kutoka nje, kutafuta maisha mbeleni, kwa maisha Kenya sio rahisi. Sasa inabidi tutafute safari, na safari sio kupatikana inakuwa rahisi kwa sababu ya pasipoti zetu, na pasipoti nimepata ndo hii hapa. Nashukuru sana Bwana Kindiki, uendelee hivyo, chapa kazi. Piny Kenya kokalo bad migao mar lweny motel ne kod Aden Duale ochope grimiti kod piny mar Amerika mano matego ng'iyo yor kedo kod njore. Jatend bad migao mar lweny e piny Amerika Austin Floyd olero ni winjruok magi chope no en mano mar tego ng'iyo kod kedo kod kweth mar njore mago mag Al-Shabaab. Ne giloso kod ute fwambo lok tich mar lweny ma pachoka DOD. Floyd kod Duale olero ni winjruok no koro biro chiwo thuolo mar chiwo sir ne pinje bende ma Al-Shabaab onoro kaka piny mar Somalia. Between the Ministry of Defense of the Republic of Kenya and the United States Department of Defense. Subsequently, I'm delighted to announce that we have just signed a framework for defense cooperation spanning the years 2023 to 2028. This framework represents a significant milestone in our bilateral relations and underscores our shared commitment to peace, security, and stability in the region and globally. Signing the framework for defense cooperation between our two countries today reinforces the importance of our strategic partnership with Kenya. Now, the U.S. government deeply values our partnership with Kenya in countering Al-Shabaab. We're grateful to Kenya for its leadership in tackling security challenges in the region and around the world. Jipange na Viu sasa. Jipange na Viu sasa imerudi kwa vishindo. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viu sasa kwa shilingi 10 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na Viu sasa, kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload wala kusubscribe. Unaenda nywe. Jipange, ushinde mamilioni na Viu sasa. Ngori kukupata ni kitu ya kawaida. Ikija, utajitoa vipi? Hapa Zenka hatukujudge, tunakujenga ujisort. Ingia Google Play Store, download Zenka na uregister to sort ngori zako. Riuri kod wakiny. Wadhi bedo kod Dr. Ian Amwata mar Equity Afya Siaya ka oleronwa kendo puonjowa ewi koso chiemo e del kata malnutrition. Mana e penj laktar saa 12 odhiambo. Kik bai. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'wonna. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima.
ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarab Jit Singin. Hango na gimora moraka. To pende ini wacho miriambo. To samoro, hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pifo param ofuo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito, kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema dhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakora mgajuang machiegni kendo e chendo ni mar rameny piny koro to wadhie pau tuke. Obunga FC, Plateau Queen, St. Peter's Wagai Mixed, Victoria Sports Academy, Awendo Academy, Agenga Girls, Nyaguku FC kachiel gi Kisii Queens. Duto ong'ado tiko mar yore tugo kare tuke mag Chapadimba e gwenge Manyanza makori biro bagi e lap ma Moi Stadium e kaunti ma Kisumu. Tim mar Awendo Academy mawuok e kaunti wa Migori ong'ado tiko bang' yudo points 2 ka tim mar Nyaguka FC mawuok e kaunti ma Nyamira bende noyudo points 2. St. Peter's Wagai mawuok e kaunti ma Siaya kachiel gi Obunga FC mawuok Kisumu bende nong'ado tiko gi points 4 tim ka tim. E kidieny mar nyiri Agenga Girls mawuok e kaunti ma Migori kachiel gi Kisii Queens mawuok e kaunti ma Kisii duto noyudo points 4 tim ka tim, ka Plateau Queens mawuok e kaunti ma Kisumu noyudo points 6. VSA Girls mawuok e kaunti ma Siaya noyudo points 3. Tuke mag gwenge Manyanza biro bagi tarik 30 gi tarik 1. Koro mgajuang na singo ni wantiere kod twak mara meny piny. Anyisi ni kawuono wamenyo kaunti ma Kisumu kabini nyaneno kanyo wang' jowi mari kanyo maneja ma kaunti ma Kisumu kata boma ma Kisumu abala wanga osechopo kanyo yo makare oimore jatelo hirio nade. Nadwa mana ni ofuanu matin kapodwa ikore network nyakora mojang kata kamano waloso wechego mag tudruok anodwok kanyo gi abala wanga kaunti ma Kisumu no makanyo manager mar boma ma Kisumu ntiere chendo mano mar pogo boma ma Kisumu. Kora mgajuang wadwa menyo kaunti ma Kisumu wang'eyo ni to ginang'o gini mawach ni oting'o tang'o mipoge kidwa ng'eyo nonro mare kete mana kani kech en twak mabiro mana bang' yo matin wasebedo kanyo gi jaloko marwa Elizabeth Otieno. Twak mara meny piny biro madaka machuok bang' maki kidhi mabor. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. OMR. Mama ni bende niga gi weche mang'eny ahinya. An natimo richo maduong' ahinya. To bende asetemo kwayo Helen ng'wono di ng'eny, mak mana ni Helen nyaminwa ok dwa ng'wono na. For KPLC tokens, Bela charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Mondo iyud skiza tim mar chunya, idhi
Dial star 812 star 784 hash. Ramogi TV en od jothumbe duto. Machiegni kendo nyakora Mugajwang' ma en rameny piny kidieny mar ariyo na singo ni wantiere kod twak wadwa go mbaka kanyo gi meneja mar boma ma Kisumu. Ntiere weche moko manok mabedo wadwa go mbaka nyako tenre kod boma ma Kisumu. Ntiere nonro mabende kata chenro mabende koro sechiu mano mar pogo boma ma Kisumu. Wantiere kagi ng'ano mabende ochung' e ongala manyime chenro makamano mano kanya bala wanga achiel kachiel kantiere studio ma Kisumu oimore jatelo mosi oganda jo kanyanam kapok wachako twak makama. Erokamano moso jo kanyanam kod jodak ma Kisumu City, jowetena modak Kisumu City, amoso kabisa odhiambo makawuono. Erokamano ahinya kendo erokamano kuom loso thuolo go kodwa mbaka. Ntiere mano mosewuok mawachore ni untiere gi chenro mar pogo boma ma Kisumu. Lernwa anena wacho ni koya dho faras owuon wawinjie ni to en chenro mane to dwa time nang'o kapok wadonje kuku mar wachni. En chenro mano se ka ngire gavana ma Kisumu Nyong'o nodonjo to bangi ni ariyo to wacho ni mondo Kisumu City watim mpango mare manyien mondo City obed gi plan manyien miluongo ni Kisumu City Local Fiscal and Land Use Development Plan. Mano tim gi jo French Development FD emano sponsor no consultants no timo motime public transportation motere nyake assembly my assembly kanyo gitimo public participation magi debate magi kale governor no se sign koro nego bed launched ema wadwa loso kuome ka governor poko launch gi welo tege gi jomotelo Kisumu te koro wadwa nyiso kaka Kisumu dhi pogo mopogore. Ntiere kidienje mabende upango kendo ugeto poge Kisumu town kata boma ma Kisumu. Nyiswa ni tidhi poge kidienje mage tang'o gine mudhi ng'iyo kapok upoge kaka chenro mar wacho. Untie a plan no ntie miluongo ni zoning regulations. Zoning regulations en kaka ipogo boma ma Kisumu kaka chakre. Zoning kae nitie gimiluongo ni land use. Nitie primary land use, additional land use kod additional. Primary en gima onego tim ni bege en ang'o monego tim kipango boma. And then nitie mpango mosepogo boma sidienge 7 kata madhi 8 ilongo ni growth nodes. Koro kosebedo zoned, kizone nyaka zone primary land use and izone cordon each area. Ipogo area ka area bed gi gimiluongo ni CBD, Central Business District. A Central Business District kanyo nyaka ing'eni jo ohala dhi bet kuma nade, jo mtokni dhi chung' kuma nade e park. Ka ng'ato dhi timo shopping, ere shopping centers, kumikete shopping centers, shopping malls, ere kumange ok inyal poga ka CBD maonge park ma ji nyalo bet ka iwe kata kochopo weekend to nyithindo dhiye itime amenities. Nyaka ibed gi luongo ni social hall, ere kuma osiptande bobetie, ere kuma igero star, ere kuma zone mot koro hotels betie gi kuond mag entertainment, ere street ma iluongo ni categorized traders, high end, middle kod low end traders, ere kaka idhi pango gi city. Koro mae mosetimo mwayudo ni wazone kuondgi bet 7. Nitie Central Business District mabro pimo kaka opogo, nitie growth zones. Growth zone nitie Chiga,
nitie Rabuor, nitie Mamboleo, nitie Kondele, nitie Kibos Wagriat Hills, nitie Kisian, nitie Kibos, nitie Dunga moting'o waterfront. Koro growth zones moro ka moro nyaka bed ni kidhi e growth zone kaka kidhi koro Chiga nyaka bed gi big shopping center mare. Nyaka bed gi ni en gi park mare. Nyaka bed ni en gi bus stage mare. Nyaka bed ni en gi area mar shopping mall mare. Mano nyaka wakodon ma development chake area no. Kendo nyaka bed ni nitie osiptal, nyaka ino osiptal nitie kanyo, nitie paw tugo, nitie stadium, nitie sports ground. Koro yudo ka nyaka di market. Kidhi Dunga to opogre. Dunga yudo ni koro wadwa wacho gima gavana nowacho ni odwa ni kotieko to we ko loko city ng'iyo nam. Ok ni city oloko kutoka ni nam. Kisumu city nyaka koro ni nam. To point mwadwa chaka ga Dunga. Ineno ka wasetimo ndara mawuok State House Dunga Nanga Road. Dunga wase design mwaseguro kaka donego tim. Ma e dho Dunga kanyo nitie gimiluongo ni Broadwalk kod Marina. Marina no diting'o the fish eating canteens bende nitie kanyo. Marina en kama boats tema Kisumu pakie, passenger boats, commercial boats. Goro obet gi big, obeto gi yacht mopogore gi jetties ma extend. Ma koro chal bus stage mar Donam Madunga. Wadwa ni ki approach Dunga ti approach gi boat. Wadwa ni 80% of approach to the Dunga gi facilities machiegni kanyo bet gi boat. Bas nitie giluongo ni promenade. Promenade en ndara ma ok tigo gi mtokni, mana kaka waloso walkway the city ka. Ndara no dhi wuok Dunga kabiro mokal nyaka Impala Club ka gimorie port matin. Koro inyalo chak kidwa joge godhiambo inyalo chak jog Dunga. Kibiro nyaka Hill Camp biro joga lak nam kibiro mibiya midonj sunset gi nam. Impala be ibodhi gi boat kuondgo any point ma ng'ato gero tel nyaka ket jeti mare. Nikech ok odwa ni mtokni troop mang'eny kadhi. Koro kochakre e do State House wadhi keto non motorized. En walkway madhi nyaka Dunga to luoro dho nam kaduogo makal nyaka Impala Club. Koro mano Dunga, mano growth zone ma Dunga area mondo wa open up for lakefront use. Oparo ni jomoko kuom mosewuotho mong'e Kisumu maber osedhi moyudo ka nitie gimiluongo ni waterfront kata kidhi Cape Town kata Entebbe ka jo Entebbe temo time, Uganda ka temo time, kata kidhi Jinda yudo ka Jinda resort gi Donam. Wadwa tiyo gi facility mar pini. Kik wabed ka landlocked city kaka Nakuru. Kata Nakuru lawa kidhi Naivasha yudo ka Lake Naivasha gitiyo maber kabisa. Koro wadwa chenjo dak madhoge kanyo mondo wa attract. Maka wendo moro biro Dunga to kowe pesa matin ni $200 kata odhi mana chamo rech ko wuok lakini kowe $200 mano almost 30,000 Kenya shillings moweyo ma circulate kanyo. Kibiro kibu kaka koro kika Kibos wacha gi CBD ma Kisumu nitie CBD extension B. Koro kuma wantie ni luongo Ramogi Odinga triangle. Moyudo ko ofweso but State House obiro kao Kenyatta Avenue ogo Mangawa kobiro nyaka Odinga Street moro Odinga kodhi piny kodhi Orio Bote Road. To nitie extension mar CBD. Extension mar CBD ki opposite Aga Khan. Kamidon traders moting'o Jonyam Lori, to ting'o Pindi Street, to ting'o Garissa Lodge, to ting'o jogote. Mani luongo ni extension CBD 2A. 2A. Any area no mano dhi bet CBD nikech it is a second generation growth area for modernization. Koro iyudo ka kanyo jo traders go wadhi Uru Business Park. Elweny masebedo go kodgi for the last 1.5 years. Nyaka giwuoga giwe kanyo mondo bed modernized. Otende man kanyo ok nyalo clients. Nitie kanyo ting'o most of the hotel moting'o jomo biro gi welo. Ka wendo no niga Acacia to kanyo ma bodyguard mar welo nyadhi ninde. To kanyo ting'o hospital kaka Aga Khan. To ting'o be district hostel. To obedo surrounded kanyo ber. Koro dhia mokaw Nyerere Road. Koro kochopo to kero CBD 2B
CBD2 machutu e 2B to koro chakre Karondiek Estate Teleposta Anderson kumina no kijima 40,000 modio face nyaka Makasembo mochope stadium nyaka Kachok. Mo polemo ni kwani wali innovate Ndarama Polytechnic ko Nairobi Highway mabro link gi Moi Stadium. Moi Stadium onego beni kore machal kaka park mar CBD2 2B. Wadwa keto kanyo nwasegolo takataka jate kama takataka nentie no dibe laboratam. Wadi pidhe indigenous trees. To stadium idi los market nyaka swimming pool di playing tugo kowe stadium e dhoge kamina no open. Koro jok manyalo joma arena joma kuond moko go nyalo dhi tuge ye kanyo to gimedo gi mega city. Bas nitie entertainment street Mamba kabiro nyaka Vumbi street area no wadi declare Kisumu entertainment street. Kedwa mielo thum ginyalo be 24 hours night clubs. Kedwa mielo thum kidwa winjo thum maber, kidwa chamo starehe, kidwa madho gimoro kibiro Kisumu en kama anytime inyalo dhi entertain yourself. Jatelo mana kangadi mana matina winjo kiwacho joma dwa mielo thum. Na nje ndalo moko mokalo kanyo no ngado wach mar mielo thum kendo wacho ni jogo ne goyo koko tieno. Dhi bedo nade? Koro koko wagole estates. Tema mo yadwa pimo ni kar mamba kanye modwaro ni ngata madwa run restaurant. Ti kanye modwaro ni gibedie gi line up. Kanyo wadwa loso gi joma ni kanyo. Joma ni gi residential area kanyo, residential houses. To gi change gimiluongo ni change of use. Mondo gi ket kanyo commercial. Gikete commercial both entertainment gi guest houses. Nyalo entertain to bende nindo kuno. Nikech iyudo ka estate man kanyo koro kaka Patel Flats giri mo boda kanyo seti. Nitie estate moko man chien kanyo kimute go seti. Kanyo koro iyudo ka Vunduba ji chame miele kokinyi. Iyudo ka Mamba ji tomo miele band kanyo. Nitie pit stop. Koro it is known in Kisumu. Wadwaro kama Kisumu city king'iyo Google ni where can I go for entertainment ri kanyo. Emane nitie regulations mag environment mag city mabro miyo giketo miluongo ni soundproof nitie kuon moko makidhiye kata kidhi Kigali kidonje kiino ko mar bato kiwinji thum to kidonje bato thum no dwa dino kata iti kata mana rusha ka koro kiloso ba ka en open bar to kigo thum jibeta bela do meto lakini kidwaro ndio miel tiketo iye open air band system wadhi temo kaka wanyalo control the noise lakini nasewacho maber ni CBD2 CBDA okodware koko milimani gi estates te okodware koko kaka milimani nyicha se the round majiwache mane koko kwase loro nyaka CBDA wabodhi kama nyaka estates koro the entertainment corner yud space kanyo kapok wachako infrastructure mogik wadhi timo from next year mar lose gi kabro nyako chope Moi Stadium. Erokamano. Angari mudong. Ntie why extend to Kondele? Kondele is a growth area. To Kondele is so disorganized. In fact, Kondele kende ekuma embarrass ji Kisumu tukate. Nikech kichopo Kondele tiyudo ka kuyo ni lakndara, tiyudo ka timba ni lakndara, tiyudo ka ngato uso sofa set, tiyudo itedo chips e lakndara, tiyudo chiro moro molil gi kete mani lakndara, ma ji ochungo koro Kondele ene kama udong Kisumu mondo waywe. To kwanya ywe konge mpango. Ema miyo wawacho ni Kibos debate Center for Manufacturing Zone. Manufacturing Zone Kibos. Wadwa area ma iketo kaka area ma ji timo manufacturing gi trading tede ye. Koro wadwa open Kibos kaka kar manufacturing ma Kisumu. Ilose gik moko. Kijalos jiko twadhi ni sehemu kuno. Kijalos sofa set wadhi kijaus timba kain gi trucks midwa park nge kumedhi de trucks gibo kain gi pickups idhi park kuno kain gi kite midwa uso idhi park gi kuno kain gi tires molos midwa uso koro no ka waketo kar mtokni wadwa ni gi wagol jojua kali sector wamia big area in Kibos wagol jo Bote Road matimo manufacturing wamia big area in Kibos wagol jo Kondele matimo gigo wamia big area in Kibos makiwuok di projal ngama di China Guangzhou ngeni adwaro di kamabati adhi yudo mabade koni adwaro di tiles koro en
infrastructure modwa timo mondo wadar jogi mos water in a central bigger area, even over 100 acres of land, bedo fenced, drainage system, electricity system. Mobet maber. Erokamano jatelo, nitiere wach mar daro jotukutuk mano ne okono do kelo tungni e chuny boma ma Kisumu. Ne nitiere chenro mar golo gi oko e chuny boma ma Kisumu. Ano kano kelo tungni matin e kind oganda. Sia bende koro uikuru ne pogo chuny boma ma Kisumu. Ng'eni nitiere kaka odhi kelo tungni na jomoko ma idhi gol kumoro mantiere kama giseng'iye. Erang'o musetimo mane oni oganda modak e kaunti ma Kisumu kara jo ohala mane chuny boma no ok obedo kod tungni kata ok obedo kod chwanyruok moro gi tend county ma Kisumu. Nitie gima iluongo ni awacho zoning, nitie gima iluongo ni transport mobility system. Pango kaka yore mag transport e Kisumu timo. 54% atamalo mar 54% mar jo Kisumu gin joma ohero wuoth. Kisumu ok en town maduong' ahinya, ng'ato wuotho koa Kondele chopo town, Manyatta be chopo town. And then nitie gima iluongo ni transport mobility, mwasebedo kwa wakeo. Wasetimo feasibility study gi design mwatieko. Nanyiso maber kendo anuoyo ni higni 20 dweche 24 mabiro gima iluongo ni tuk biro bet ni onge town ka. Wa face out. Nyocha neno ka climate change, nitie mtoka mane Ruto riembo koa go State House kodhi ga KICC ma ok gol koko gi muya mang'eny gi petrol. Mtokano jogo se approach wadwaro electric taxis bilago. Tuk modong wadwaro ngi convert into pickups. Tuk okonego bed ni timo public transport, passenger transport the city. Koro wabro face gi out. Kae mag timo tuk mang'eny, lakini Kisumu City in the next 24 months kwa tieko planned ne bro yudo kwa wagolo tuk mos. Jatelo sani wang'iyo kaka bende piny tek kendo yudo ka nengo ngima bende koro dhi malo. Gigi udhi chiwo electric cars miwacho gi nono ne vijende kusudhi timo nang'o mane oni ng'ato bedo kodgi kendo golo wach mar tukutuku. To namba 2 bende kiduoko penjo no, ujende upango kodgi nang'o? Ere kaka udhi keto gi gibed kod ng'eyo makare magi yie ni adieri tukutuku ni kogole to ntiere kit nyamburko moro midhi kele chuny boma ma bende koro bro konyowa to kendo wabro bedo gi nyalo mar yude. Ere kaka udhi timo wachni? Gini ema dhi kelo tich ni kijende molo gik ma gitimo sani. Omi example. Kani dongo Kisumu, ne nitie gik moko ne nitie matatu matis mag Pujot. Ema ne timo transport Kisumu. To nonyisgi ni giwere gi matatu matis mag Pujot go mondo koro gichak donje e Nissan. Tok ne giwinji. Joma nodong' gi mtokni go nodhi yudo asara ma tich yudre manyien. Tich madhi yudre manyien en mar transport mobility ma waya pimni category 3. Category mokwongo en mar electric motorbikes. Electric motorbikes en cheaper kendo no ke fuel sani king'iyo kada bech fuel ni malo. Ma kikele electric motorbike to environment rito, tich bende yudo. Jo tuk ok ni riembogi ni kawo gi ni riembogi. Tuk dhi bete pool mar society. Kagi se bete pool mar society to joma timo ginara almost 9,000 mane industry no. To kuma giyude tuk obego gi masamoro kumage giholo. Nitie duka ma giholo gie ma gitiyo kodgi to gitero pesa godhiambo kata gichulo dwe ka dwe. Koro mae iluongo ni transport mobility in Kisumu gima iluongo ni revolution, lokruok mapiyo ma pango tich mopogre. Nikech kwa loko gino makaka electric kidhi chon to replace gi tuk jogo biro yudo tich. Mar adek nitie gima iluongo ni 25-75 seater buses. Nitie routes mosedo draw. Kochakre Kiboswa nyaka Dunga to interchange at back stage ma en modern buses maringo koro kia Kiboswa tia Mamboleo to kawi okeli to ntie Maseno nyaka Rabuor ma interchange e diere ka. Koro kidwa dhi Dunga tiwuok ko maber kia Kiboswa gi bas dhi Dunga. King'iyo cities masani kaka nchi adhi Addis Ababa ok naneno tuk ok naneno boda naneno buses mondiko ji tich man gi employment
gin gi insurance coverage, gin gi pension, gichamo musara e that company every month. Mae to gineka itie ni kang yudo kabala ni mtoka moro kete ndara. Kang yudo tigo kor mtoka no tiyute. Tabala be kadwaro to riembi sasa modwaro. Mae en a pool of limited company motingo a group of people. Kine kaka Uber organize. What one kwa gulu tuk to organize this electric transport system in Uber style. To jatelo ntiere chenro makamano waseneno bende koteme county ma Nairobi nyadi ng'eny ahinya osetem mondo mi ket kit nyamburko miwacho ni to thothne luongo ni gidwa decongest ei boma. Wachni sana jo boda gi jotukutu gikelo ga midhier. Ang'o modhi timo mopogore gi county ma Nairobi? We ketho chunji program wan koni ber. Wan koni kipimo gi Nairobi. Pile yudo ka iwacho ga ni ng'ama dwaro ng'eyo masud mbele nyaki bed ni ng'iye gima timore ka jirani. Samoro waseneno koko kowuok gi jotukutu e chuny boma ma Kisumu. Koro nyiswa nang'o modhi timo mopogore gi jo Nairobi madhiwa ni oganda ok obedo gi tunge. Nairobi ok ka jirani minyalo pimwago. Onego ipimwa gi Kigali kata Addis Ababa. Mage jirande mwang'e ma wan gi league. Nairobi onge kodwa league. Gimwatemo wadwaro ni the transport sector jo Nairobi biro ga bet kodaka. Gindiko na barua na dhia loso kod gi Nairobi. An adhi loso kod gi Nairobi. Adhi dwe mar 11 first week. Jomatatu association ma Nairobi. Gimodwaro ni transport sector obed gi salaried payment. Transport sector obed gi yuto maber, obed gi mtokni motimo yo, obed kuma kata king'eni tiye kaka ne Kenya bas ntie cha tichame msara titiyo. Koro wamitend county ma Kisumu dweche adi mondo wane ka electric vehicles kata geche matiyo kod sitima tiye chuny boma ma Kisumu wamigi nyaka karang'o jatelo mondo koro wambi waketi atiyo. Miwa higni 2 nikech en gima nyaka plan, nyaka walos gi ji, companies gi be nyaka bi magi los gi ji muwa winjre. Ok en gimi chiwa tiriembo ji ni keluru motorbikes mag petrol go ukaw ma miwa 24 months pango ma wan go. Nja sedi ma present gine penje mopogore ma Kisumu ni. Na se present e Kigali, na se present e Addis Ababa, na se present e West Africa. Ma Kisumu masani ng'iyo kaka nyalo kelo wachno mondo otem. To bro tiyo nikech wadwa ni nyithindwa obede organized transport system magi yute. Ok ne ka transport system sani en gi gimluongo ni cartels. Ng'ato kose kaw route ne tinyeo ni sani miye to keto ji kanyo wachoko ne pesa to bro miye. Katendego ema ketho transport system. To kidhi midhir joweg mtokni, midhir joma tiyo mtokni go, miyudo kaka ginyalo tiyo. Tiyudo ka bro bet maber malich. To kiwe na bala okaw bath ndara okaw teto pange mtokni to okaw pesa godhiambo to keto militia gi joma goji mane miketho go transport system. Erokamano jatelo. Ntiere chenro bende manoketi mar Uhuru Business Park ma bende nyaka sani pok opong' kendo pok jo ohala donje iye kako bed nowinjo bed ni gidonja. Ere kaka chal mar Uhuru Business Park ntiere nyaka sani? Nyiswa ni to segi kanye to ere gima mono jo ohala donje iye mapong'e kaka winjore? Uhuru Business Park dhi maber. Nyocha karado gi committee makanyo last week. Chairman gi committee mage. Gima ne timre ni Uhuru Business Park kanoger, ting'eni nitie sheds manoger, ne gin sheds 14 mane ting'o mana traders 500, between 500 gi 700 kama. To traders go ng'eny gi nowuok gi Back Street ndalo mane iloso the port, ndalo mane reorganize city gi gute joreru. Ng'eny gi nowuok Apindi Street, Back Street gi kuond mano gi uso mopogore moko be ne tedo rech e dho nam. Koro traders go kanomi spaces go to ng'eny gi nokawo time mondo occupy. Koro nwabet piny kaka cabinet mar Governor Nyong'o muwacho ni chiro ni wa design nikech nitie joloko ohala mang'eny Kisumu kama dwaro space e kanyo. Mano wayudo ni wa redesign ma kuond mane ok obedo occupied ne wa redesign mu organize. Ma traders no biro kanyo. Sani chiro no kanyisi to 90% chiros has been occupied. Nitie mana joma ne nwamiyo gi duration mar higa achiel gi nus. Nitie joma ne gero gik mos, nitie joma be ne gero gik mopogore. Kidhi e chiro sani, chiro pogre malich, be bro mako dhogi.
kaka kuma chiro osechope. En mana ni gima timre gi jo ohala moro amora e town. Ka ning'iyo gi uso e lak ndara, to chopo kuma koro kone gi uso e lak ndara nikech mano koro wakete wokwe. Kino tere chiro to yujo ka tijno tekni. Ok dwa dhi uso e chiro. Nitie joma ohero open air market. To nitie be ji man kane osemiyi kamoro temporary. Kaka ndalo mani golo ile park, ing'e en lweny ma ok ne kwa save park. Ne gina jomoa Jubilee market, odhi opong'o ile market. Nitie joma kosebet kamoro, kata in e drainage, en mano comfort zone. To jo ohala osedhi uru. Jomoko pok odhi uru gin landlords. Landlords ma an abalo wanga, an e lak ndara tagero kiosk 9. Tabet dalawa gem, achoko rent pile pile. Ka jo ohala na duo wuok to ok berna, nyaka yud kaka jo ohala no dong kanyo mondo yud rent no. To kama obete no, ok en kama ochiko yo. Koro wasetimo joma pod odong' monego dhi uru business market gin joma nyisi jo CBD2, CBD2A. Kama oting'o jo Nyamlori, oting'o jo Garissa Lodge, oting'o jo Apindi. Jo Apindi no wasetieko miyo stalls. Jo Garissa Lodge, jo Ria community mwatieko, pod wadong' gi at least 100 traders settle. Jo Nyamlori no wasemiyo stall, pod gi complain matin, odong' ji moko 50. Koro kochopo higa manyien to gibodhi adhi ate. Ntiere bende tesend chungo nyamburko mano mamolem. Ntie kaka no odhi mbele lakini chal ka gima tich madhi kanyo chung'. Ang'o motimore? Jodak malura mamolem ntiere kod dwaro mar ng'eyo kama wachno gike chenro mar loso tesend nyamburko mamolem. Gar nyamburko mamolem nosegere 70%. Odong' gimiluongo ni septic tank gi sewer system. Nikech ing'eni bus stage en kama nyaka los drainage system, nyaka los sewer line mare gi water system. Koro kelo ne mar pi nyaka ng'ad ndara, main highway. Ema pod wayware gi jo Kenya gi jo Kiwasco. Kwasetieko to mano be waboyudo kuma direct sewer nikech joma biro bet ni konyre kanyo ng'eny. Gibobet mang'eny manyaka waneni ochafu mowuok kanyo bro flow kadhi komane. Koro nyicho wasetieko, wasebet piny gi bura, nitie kaka wadhi tieke, ma giko higani otieke tieka. Dino oseyawe chon, en mana ni wach siwa gi drainage system mapok nyocho tieko. Bende ntiere Kibuye, chiro ma Kibuye. Nyise jopiny ento gi kanyi ntie kaka wembo sebede kigere ilungo ni phase 2 kata kare mopogi mar 2. Nyiswa ni to gedo mar chiro ma Kibuye to gi kanya jatelo. Gedo ma chiro ma Kibuye pok otieko, wasetimo mana 40%, koro dong 60%. 60% mano dong ni ema mineno kwa yeni je Kibuye ni ng'ato dhi gero kibanda kanyo mar concrete kata ng'ato gero ang'o. Ema miyo wawe gin gibed gi temporary. Ne wasetieko phase 1 waketo shades gi kila kitu. Pod wadong' gi section onego bed ni Kibuye kineno kaka fence oluore no. Onego bed ni oluore gi over 1000 stores moluore moger gi concrete. Man gi stalls, gi shutter kaka fence no dhi, kaka luore te. Onego bed ni nderni mane iye kanyo bedo paved kendo nigi tarmac. Gimarach Kibuye malich ahinya en drainage system. Flood to pi chokore to donjo to yuajo. Kendo gimarach masani en buru. Design maro pod nitie. Section modong' cha en ilungo ni a story shed. Story shed manyiso ni kuma koro oting'o jo butchery, oting'o je food staff ma delicate. Ma koselosi to sheds modong' ka gibro weyo giduogo koni. To stores moluoro moketo te bro serve kaka store. Ma bro nyalo consume almost 2,500 traders at any given time. Gate mineno Kibuye no onego bed ni en gate ma pimo mita ka mtoka donjo for revenue collection. Kaka kidonjo kata airport, nitie security entry point michulo card kore kidonji gi weighing machine. Koro Kibuye pok watieko. Magi plante ayo dwara assure ni before term mar governor Nyong'o gi odhido kwa setieko. Kamano kwa tieko. Magi plante ayo dwara assure ni before term mar governor Nyong'o gi odhido kwa setieko. Kamano kwa tieko jatelo nyiswa chenro mar longo ni greening initiative manotimore. Chenro mar greening initiative nochak gi governor Nyong'o gi Kisumu City higni 3 mokalo. Niluongo ni greening
and beautification by use of urban aesthetics. Wasetemo to pok wachopo mwadwaro. Target marwa ni mokwongo Kisumu onego obed kaka Singapore. Ing'eni kidhi kamoro ka Singapore, kilande ndege tiparo ni donje forest. Utego kise land airport kodi koni ni ane city. Wadwaro ni wabed gi not less than 3 million trees mopidhi. Emomiyo koro wakawo gini matek ni tarik 10 ka tarik 10 wadwa neno ni yendo pidhi. Koro waseketo makidhi ka rates kidwa gedo e Kisumu ka item mokwongo mwachako a development of building and controls wang'iyo ni lopino rom nade tidhi pidho yien marom nade. Kendo wang'iyo ni beautification mar compound ni kidak kamoro kaka este kaka Milimani wasendiko nigi supervise gi ni kidak e Laknara beautify your compound and team landscaping. To wan kaka Kisumu before December this year idhi all the streets are beautified. Erokamano. One gi plan what the beautify of the streets, what the pidho kaka kwa airport, what the pidho iluongo ni agapanthus and the Christmas palm. Erokamano. An gi penjo kawatieko. An gi penjo moya e county ma Kisumu, ntiere jadak ma Kisumu ma penjo ni ntiere ondiek highway kamane wacho ni geto ket ni entertainment zone to kanyama wacho ni ntiere MMSHA ntiere area skunde mabende nyithindo dhi. Koro penjo ni to dibed ni entertainment no muhimu kata ber maloyo somo mag nyithindo. Okawacho ndiek estate. Ondiek estate na wacho ni mano CBD2B. Mano kama onge entertainment zone. Entertainment zone kia uru business market. Kibiro. Tikalo do mamba. Tichopo gi Patel roundabout that area. That area be kichopo kama school nitie. Kichopo mana jomodak kunste gi Patel flats. Part of it. En geno mar ni janeno no bende koro yudo ler no jatelo kamano ahinya nikech sai na monda ngade kanyero kamano kuom chiwo ler kotenre kod pok abende koro di pogo chunywa ma Kisumu wasewinjo ler kendo kaka tend county ma Kisumu osebedo ka wuoth ageno ne wabro duo kendo achakwa menya nena kaka usewuothero kamano kuom loso thuolo jatelo kendo twak kod chendo ni mara men piny. Anyo en Nabala Wanga ma en manager ma county ma Kisumu ne wamenyo county ma Kisumu chendo mar pogo county no kendo koro intiere kod lera inya jodak ma Kisumu kotenre kod kuonde kaka dipoge zones duto te bende olero no wakanyo mane makiro giko matwak mara men pinyero kamano kuom kete mana Ramogi TV nyinga Lydia. Okay, horiti masani.